Millie Odhiambo. Yes. Koro nigi lemo machielo e od bura. Yes. Bedo jaleg kata jami lai muwijore kweth manok e od bura miluongo ni Minority Whip. Yes. Biro gang'o to bende ne oyot mondo yud lemo ni? Ok noyot. Maka be ok dana bad gal to do bedo matek. Kech ing'eni ka kom nodong' nono mar Wandai. Ting'eni joma chuo nyaka ng'ama nye kodonje bungo neno ni ene moromo kendo ber gi komno. Ng'ama miyo to ok gine ni ber gi komno. Koro bad gal nas nani. Na chima kom ta dhi abede. Tacho ni koro ng'ama dwa gola ka. Inyakanyisa ni to ang'o mimiya mondo igola ka. Koro kinyisa ni imiya bani. Iwuok e kom idhi bede kom modong' nono? Na bede kom manodong' nono. Nikech an asebede bunge igni mang'eny. An e the senior most. So ng'eni mana kaka iwinja nyisi ni. Yes. Ujoma chuo kune mine kata ka wan ne telo ni. Uneno wa mana ni wan kanyo. Koro miyo nyaka watim gik moko ma outrageous e kung'eni wan jotelo. Kada beda kanyo to koma ni e choero go en kanyo. You don't see us ni wan jotelo. To miyo nyaka na dhi abed kanyo mondo kokune ni echabili chane benika. En the senior most. Jo bunge te, jo tich te. To ka kom no nodong' adong'a ni to chako mana luonga minority leader. Yani ji te neno. Yeah? But ok nerenwa ni ng'ama miyo nyalo bedo ng'ama. Nikech bunge gineno tich matiye bunge. Atiyoga kabisa e bunge. For all these years masebedo kanya atiyo kabisa. Ok apa nitie ng'ama tiye bunge maloya. Manda nyalo nyisi gi chir. To tich mineno manowuok ni obed mar minority leader, obed mar whip. Tich masebedo katimo e bunge maonge title no. Masebed katimo higni te. Nikech ng'ano dwaro ni mondo ibed ng'ama ong'eyo ka chik bire bunge, ing'e ni chik ni nie bunge, bire bunge. To en chik mane, to wacho nang'o, to shida ni kanye chik no, to kanye maber, kanye marach, mwanyalo loso. Mana timoga, ma ndalo moko chon kanyo to nang'iyo every single one. Nasomoga. Nasomo gi te. In kendi wuono? Nasomo kenda. Onge ng'ama iwacho ni ma koro research team mara ni koro timo? Apana, nasomo kenda. Ahero timoga gik moko kenda. Right. Ana jatich mohero timo tich. Researchers be nyalo konya, but ng'enyne tatimoga kenda. Yes. Lemo ni kata kom ni koro biro gi